Nyakwar Ramogi moro amora manena mit. To korka kuon ka. Bage. Ting'e ni ka kuon osebagi to koro kata kane chiemo mit, dong koro gimoro amora rach. Nikech wan ting'e ni wan ing'e ni ka kuon rach to koro chiemo no rach te. Eh. To e gimomiyo adwaro ni nyikwa Ramogi te kawuono ong'iya kadwa tedo negi kuon ni mondo ging'e ni to kuon itedo nang'o mondo mi kuon chiegi. Eh, gino osebedo ka bago ji mang'eny to kata ei tetwa ka ei darawa ni Joyce, ng'ato nyalo timo gimoro marach to kinyise ni a gini to onego itim kama, be koro neno mana ni icha tichne. Oneno Iwinjo? ni in ipuonje to en be nodhi adhi e skul somo tedo. En bo nodhi adhi e skul somo tedo to bende Joyce gima be nyaka wang'e achiel ok ji te modhi skul somo tedo ne. Eh, anyalo luongo ng'ato jalwedo ndalo ariyo adek to en be osewuok notimore nade? Nong'e Notedo, nong'e tedo. Koro kanyo bende kelo ga gine challenges mang'eny. Emomiyo kuon kata aneno ka bago ji. To kata ka kuon obago ng'ato, ni to kire, ki inyise ni a gini to ok tim kama. Wan awana jo idara achiel ne. Ineno industry wa ni mar tedo ni. Onge ng'ama onge gik mibiro ng'eyo ang'eya kaka nopuonji go ni ing'eyo ang'eya. Gik moko lokore okinyi godhiambo. Chon kane jonyuolwa nitie, kane jonyuolwa tedo, bende ging'e ni wantie gik moko ni curry powder, turmeric, Mago ne gik ginger, moko garlic ne gini gi gitigodo. nok wang'eyo, donge? Koro kaka lony medore, omiyo pod en ena puonjruok kata kaka jatwang' law ong'e ni design ong'iyo okinyi godhiambo to kiny kata ong'eyo tuong'o machalo nade nyaka odhi openj nyawadgi. Eh, ni to gicha ne ng'ado nang'o. Ato koro Lilian aneno ka waloko kar tedo. Waloko kar tedo nikech nawacho ni ma kuno dongo er to kuno dongo er ni odwaro mach ma kayo sufria te. Eh, kaluwore gi kama ne watede ne majwa no ne tin. Koro imanyo ne mach ma nyalo mako sianda sufria no te. Made bed ni de wan kata gi kendo ma adek cha dine wakete kata Mar ka. yie no ber go mang'eny. Mano e kendo ma koro golo kuon odongo er ma such kuon kende ema goli e dho gate. Eh, kata kicho kala kala oko kacha tigo eh kobwogo ni to kawuono chielore manade. Eh. Koro ka aneno ka piwa mar kuon oseyienyo maber, matiende ni koro wanya chako dwalo kuon. Wadwa koro waketo mogo. Koro waketo mogo. Wamiya miya mogo maber. Morome. Mana kaka isewacho ni kuon nyalo chando ji tedo kendo chando ji tedo. E kuon chando ji tedo mang'eny. Mang'eny kendo ineno kata mana kuonde mwadhiye, kuonde miluongowa. Gini chando ga ji tedo to gini bende ema ketho nega ji tich. Kuon mineno ni. Kaluwore ni ng'ato koluong tedo to otedo kuon mok ochiek. E ting'e ni Joyce kata in emiluonga tedo odi. Tatedo ni kuon manumu. In gadier ni chieng' machielo ibiro chako iluonga? Ah, ok anyal luongi kendo. Donge ok inyal luonga? Nikech mane iwacho ni isewang'o CV. Donge mana asewang'e? Koro kama awang'e ni ting'e ni kata chiemo to abiro wuothe ne. To kuon to ka numu. Wuothe chiemo ni be neno? Ok neni, ji wacho mana ni itedo chiemo manumu te. Tedo chiemo manumu. Koro gimoro achiel ketho gimoro amora mane iloso To bende maber. iwacho ni kudni achiel ema to ring'o. Ema to ring'o. Koro gimoro achiel kuon ka ema chandowa. Koro adwa ni mondo joma nena oko kanyo, nyikwa Ramogi manena oko kanyo, aseolo mogo. Piga nawe moyienyo, moyienyo maber kendo aolo mogo. Kendo ineno ka obe, ineno ka pi yienyo kendo osewuok ei mogo. Manyiso ni liet cha adwa nodonj e mogo ni ma kata ka mogo ni ne ng'ich. Ting'e ni oseywa liet cha. Koro koseywa liet, kuon ni mondo mi tek mondo mi obed manumu Joyce. Eh, mano e kama jotetwa okia. To kanyo be kama kinyise ng'ato ni yawa kar ka to gini nok odhi maber. Koro nyawadu cha neno mana ni ijaro ti Ijaro tije. Ijaro tije. Koro emomiyo ei darawa ni seche moko nyalo bedo matek kata nyiso ng'ato ni a kar ka to ok odhi maber. Nikech ka ang' inyise to owacho mana ni ijaro. To ok ijaro nikech ing'e ni ineno sama wadu onyisi ni gini ok otimore maber no. Ka in ng'ama riek, Joyce, to riek, ka in ng'ama riek tiwacho ni a gini kok otimore maber to wawinj ane gima ne nyawadu ochiwo nyisa natim nang'o. Nikech ing'e ni inyalo puonjo wadu minyise ni koro gima itim, ket aketa pi oyieny mi ol mogo mi we nikech ing'e ni ka en kuonde moko mwatedo madongo ka. Mwatedo kata mana E nyuol ber. E nyuol ber ka. Mago Tikawo sufuria madongo dongo. nyuol ber sufuria madongo. Koro sufuria madongo gi ikawo wiye cha, dong' en gi wiye. Kiseolo mogo kama, tiumo. Gini idwa ni mogo ni pigni yieny e wiye, ma yieny e wiye, ma yieny ma liet cha donjo e iye te. Ah, Joyce kitedo kuon manumu. Ok To kare, ah kare mano kare koro ikia tedo kuon. Mano ok ikoth tedo Koro kuon. kaka wang'iyo marwa ni iselero ne ji yo makare munyalo tedo godo kuon maber kata obedo ni mogo cha ng'ich. Eh. Tiweye ma mach donjo e iye Ma maber. liet no donjo e iye mamiyo liet cha mogo bed maliet. Koro ka liet osedonjo e iye ma mogo obedo maliet. Joyce kuon ni kowuok manumu. To donge mano koro ne en mana jachien moro mane Ah, nitie. mano koro iteri ma e lamo. Dong koro iteri malamo, koro ok nyal weyi nono kamano. Nyaka wateri e lamo ni aa, ma koro no ok ok mak nono. Nitie jachien moro nitie. Koro kuon. Nyakwara Ramogi Ajwang', in miyo manena oko ka sani, maneno kaka kobwogo tedo e jikonde ka kawuono ni. Nyaka ing'e ni mogo pi iwe mayieny miol mogo ma pi yieny e wi mogo. Ma kata ka mokini ne nitie kasoro moro mogo ni ok nyal wuok marach. Eh. Mana kaka koro aneno ka Ineno oseyienyo ko kamano oyienyo maber. mineno ka pi umo nyaka mogo. Ineno. Idwa nyisa ni ka ang' idwalo kuon ni. Ochako wuok manumu. Ok onyal wuok manumu. Ah, koro kobwogo puonji oko kanyo kiyie to chik iti mondo iwinji. Gik matindo tindo wichkuot moko matindo tindo mwanyalo yudo kata kuonde ma wan oluongwa tich gi. Onego wawe to wachik itwa ne puonj. Eh, Koro onego bed ni koro ichako dwale. koro kaka ineno aseolene, donge ineno koseyienyo? Adier ineno kosekawo dakika 5. Mondo mi oyieny mondo mach odonj ei mogo. Koro achako dwale. Donge ineno ka asewilo ne kendo nikech adwaro mach momake ma kuon maber, odongo ohero. madonjo iye maber. Madonjo e iye to okawona sianda sufria no te. Iwinja? Koro achako dwale. Adwalo kuona. En kuon mabe noriw. Iwacho ni oriw bando kacha, Nakwano oriw ni bel. kaendi mariewa ni ka gi dholuo mariewa jomoko be luonge ni omuogo iwinjo koro mariewa ni ka bel ni ka bando ni ka to kod kal bende Owuotho e iye kanyo. owuotho e iye ka Joyce wa joluo onego watim gik mochanore eh emomiyo ineno ka kata jomoko gi ka gidwaro jotedo to gikawo mana jodhowa gik mitimo gi lwedogi koso pok ineno gino Asenene maber. Koro mano nyaka koro idwale maber. Mogo cha bende koro nyaka donj e iye maber. Mogo nyaka donj e iye kuoni kuoni nyaka obed abeda mochiek malong'o nikech ing'e ni kuon mochiek kata bang'e bang' abang'a kata ka chiemo pok obiro Iwinjo komit amita. Iwinjo awinja komit To be jatet malong'o ok onego bil kata kuon gi dhoge ni wa abil ane kuon ka kuon ochiek. Jomoko bende ka dwa ng'iyo ka kuon osechiek to gichuo iye kata gi lwetgi. Ah, ah. Ok ni chuo iye gi lwetgi. An gima ng'eyo kaka nopuonja tedo kuon. Ni kuon kochiek tibiro winjo awinja dung kuon kende. Harufu mokelo. Harufu kende. An katedo kuon to abiro aheroga winjo suche no. Nikech ing'e ni suche no kawinjo Joyce to ang'e ni kuon ni ochiek. Ing'e ni gimochiek kiwinjo awinja harufu ne to ing'e ni gino ochiek. Iwinjo awinja ni gino ochiek. Nikech itedo ka kata mana strungi ni ji tedo manumu. Na Pi. pile ni tedo opogore. Tedo Kaka opogore. Tedo opogore. Kaluwore- Opogore. Kata in gi design mitedo go odongo herni. Jomoko po nono tede mopogore. Be tede mana mopogore. Kitedo opogore lakini ei kuon ka. To nyaka waloke uru pachwa kuon miyo tije mang'eny bayowa. Kech kata kibiro kama atiye Joyce. Mogo pok oromo iye Mogo pok maber. oromo iye maber. Ing'e ma iluongo ni mar mariewa. Ma kuon mariewa. Koro kuon mariewa en imiya miya mogo morome. Mogo nyaka donj adonja iye kanyo maber. Morome Kuon maber. mariewa be nyaka ijiny ne badi kaluwore ni bende oyware. To penji ni Joyce, gini iwe ni kuon ni ted gi jok mochamo mchele. Kuon itedo mana gi ng'ama ochamo kuon. Ng'ama ochamo mchele ok nyal tedo kuon ni. Kech kuon ni nyaka ijing ne badi. Ineno kaka ochalni. Nyaka mogo ni rume iye te. Mogo ni rume iye te modong' ang'o? Modong' Odong' koro kuon. ma koro en En rabuor kama. kuon rabuor wadwa ni odong' gi ginene cha. Odong' adong'a gi kite cha mar kuon cha. E gima wadwaro. To nyaka orum. Koro ok oyot. Teto ji tedo maber ndi, lakini kuon ka, kuon ka Kuon Joyce ka ema ema bago ywake. ji. Joyce kuon ka bago ji. To koro Lilian kaluwore ni in be isetedo kuom thuolo malach, higni 5 kata kowuok sani inenori kanye kod career ni kata tijini mar tedo, isebedo kitedo kuonde mopogore opogore? Asebedo katedo kuonde mopogore opogore kendo tija ni asedhigo mabor. Tija ni iluonga kaka mega, iluonga e tung' pinje. Asetedo nyaka e Kikuyuni, asetedo Embu, asetedo kuonde mang'eny. Tiyudo ka seche moko kaka koro atedo kani. Ing'e ni Joyce kaka atedo kani to ng'ato ng'e ni koro chiko mana ite ni to to kobogo matedo ni wadwa yude nang'o? Ing'e ni magi e gik ma ji ng'iyo nikech ing'e ni ka ng'ato ng'iyo ang'iya mos kaka itedo chiemo no to ka en ng'ama nigi winjo maber to chiemo no ka en ng'ama nigi winjo mong'e tedo to odhi koni kobogo tedo chiemo ni maber wamanye. Koro sama omanyi no emomiyo wadhiga mabor, emomiyo wadwa ni sama idhi kamoro nitiyo mamano to koro joma nena oko ka nyaka migi advice makende. Kidhi tich to ti atiya tich maler manyalo miyi tich kendo nikech tijwa ni kata lote mochielore marach mano iseketho tiji te. To koro sani ponono in itedo ateda ni luongi kose ponono in kata gi lek mar yawo kari moro minyalo ga tede to ji biro kata kochopo saa mag migago kama to gibiro gichame kata lunch moro? Lek mar yawo hotel, yawo kara to nasetemo. Nasetemo ma yawo hotel kendo natiyo maber ndi. To naduogo ayudo ka oluonga ka nitiere gik machalo kaka tije madongo kata arusgi. Iyudo kata kitiye dichiel to en tich, to en pesa. Oriwo nyaka mani inyalo tieko kata dwe, kata dweche 2. Koro naneno ni mondo koro tijani abed abeda ni alos mana tich maler, ati tich maler to ji luonga. Mano emomiyo adwaga ni sama atiyo tijani atiye kaketo chunya mondo atiye maler mondo ng'ama chielo koneno kaka atime to bende omiya tich. Kelamba konyi e dwalo wane ane ka Konya an dwalo be gini. achamo mchele kose an be achamo kuon. Konya dwalo gini. Ajoyi dwal gino maber. Ajoyi dwal gino maber. Ato dong' amba temo, ok Ai, achamo ibitemo. mchele mang'eny. Ibitemo. Mogo mantiere iye gi be nyaka Gigo nyaka rum te. Rum te koka ing'eyo ni kuon ochiek maber. Kuon pok ochiek. Kuon nyaka chiek. Mano emomiyo amiye mach morome. Ok ineno ka alokone mach matisia? Koro amiye mach morome. Koro kasemiye mach morome, nitie seche moko ma ka ang' ochopo. To koro mach mathis no be ema koro waduoke. Era asetemo, ok achamo mchele mang'eny. Amba chamo mana kuon mar odongo herni maber. Ang'e ni nyaoga to nyaka ng'e tedo mana kuon maber ni. Nikech mae kuon kocha. Ang'eyo ni nyaka ti to ka iteme. Ajoyi to kare ichamo kuon, ok ichamo mchele? Ano, ok achamo mchele mang'eny. Kata Aneni. kamano awinjo ka iye bende yware matin. Nikech mariewa. Ing'e ni gik machalo kaka mbutagi. Ok gidwar kuon matek ma ka ang' iketo koka pod inyaka e dhogi. Gini dwaro kuon mayom. Ma kichamo to ridore arida. Gini gi sup mar mbuta mwatedo ni? Ma yo, ang' To dipo koro, ma kodonjo. kaluwore ni koro aneno ka mogo ma bende ne ng'eny kata cha be osechako rumo. Koro onego bed ni kendo chiek kuom thuolo maromo nade? Koro, kaka ineno osechako rumo ni. Koro waduoko majwa ni piny mathin. Mondo wang'e ni ma kuon mariwa. Sama ne chako mano adwa ni Suya be tiyo gi asechako winjo kogolo suya mamit manyalo kata luongo jirani. Ama to luongo jirani. He he, jikon koboge kobogo kaka obuogo tedo. Ho, chuo riembo mon mang'eny. Chuo riembo mon. Ai to in dak itede kaka obuongo. Eh, chuo riembo mon. Koro emomiyo anyiso ga mon ni ki iketo chunyi to bende dala atemo advice mon ni dhako nyaka ng'e tedo. Eh, dhako nyaka ng'e tedo. Ma kata kotedo ne kata wendo chuore moro biro tedo ne chiemo kata kuon. To wacho ni ah, ya chi ng'ane cha to tedo. Koro wanyalo miye time mondo koro ochieg mochwiny kose pod idwale adwala maber. E nyaka wadwale ma mogo rum e iye. Ing'e ni wan wa joluo gi kuon. Kuon wawinjo. Ma jaluo mokia tedo. Jaluo matedo kuon manumu, mano mobigo. Mano ok monyuol Ah, mano mobigo, mano mobigo nyere. Mano ok monyuol gweng'wa. Aneno ka koro osechiek. Lakini pod nyaka idwale maber, nyaka iniase maber. Kuon nyaka iniasa niasa malong'o. Kech ineno ei chiemo gi te. Kuon ni e gima pek e iye. Ma kuon ni kok itedo maber. Joyce ne asenyisi ni kitedo kuon manumu to chiemo te numu. Kata ichielo chiemo machalo nade. Kata iwuotho e chiemo michiedho e iye michiedho e iye. Chiemo te numu. Kech nitie jomoko ma koseneno ka kuon numu to ok ochiem. To chunye wuok. Chunye nosea ok ochiem. Ka an kaseneno kuon manumu to nyaka ang' ok achame. To koro gimoro rach ni ambe koro ajatedo. Gini nyaka ang' ochuna mamanye e jatedo anyise ni kata ok odhi maber. Eh, to mago be ema dhano ok tim ang'o? Ok dwar. winj maber. Eh, ok winj maber kinyise. Koro miyo ei darawa ni en mana pod wapuonjre apuonja gini ji puonjo apuonja nyaka ti. Gini ji puonjre apuonja nyaka ti. Tije lwedo gi ji puonjre apuonja nyaka ti. Ajoy dong' ineno ka koro kuon ane. Ok ine ka koro koro muli ane ka dongo iwinjo ka iwinjo kodhi maber. Awinjo ka be koro pogore. Koro iwinjo kopogore. Eh. Pek to pek, mana kaka iwacho gadiera ok odwar joma ochamo mchele. Ah. Kuoni ok dwar joma ochamo mchele. Ah. To magi ema kiyudo kidhi kamoro to emoket ni idwa tedo nyuol ber. Inya tame, an awinjo ka osebedo mapek ahinya, chal ni mchele bende achamo matin. Ah, ah, mchele to kichamo. Doka doka nyithi Nairobi. Mchele to kichamo. Doka doka nyithi Nairobi. Koro sani iseduoko ne mach piny matin mondo koro Duoko ne mach odonj e iye. Mondo koro mach odonj e iye. Ing'e ni kuon mariwa komi mach mang'eny to wang'. Owang' to ok ochiegi. Owang' to ok ochiegi. Koro kisedwale ma mogo osedonjo e iye te, tiduoko ne mach piny. Koro mach matin no chiege miyo bedo gi suya. Kuon ochwiny, miyo chwiny. Eh, wajoluo luongo ni kuon mochiek mochwiny. Koro adwa mana ni mondo atoke. Adwa golo kuonegi. Uchumi tinde rach, Joyce. Uchumi rach, ok iwe kuon. Nyaka igol kuon te e luth kuon. Gole gola kuon te e oluth kuon. Koro mae e gima watimo, wasetime kamano. To watieko wach makanyo koro. Wadwa ni mondo wapuk, koro apuko kuon ane. Koro kuon ing'e ni ipuko. To be nyaka puke kuma ler. Nyaka puke kuma ler. Eh, nasewacho ni darawa ni dwaro ler mamalo. Nikech kok iler to ing'e ni kata ng'ama deluongi tich onge. Kuon koro awinjo kosechiek kendo suya mogoya godo mit ahinya. Awinjo ka ok owang' lakini suya no mit. Eh, kuon koro osechiek. Yes, koro wadwa ni wapuk kuon wane. Kuon ipuko. Kuon ipuko. Ipuke e san. Ipuke e san. Kato nyaka ibed gi kari mikete sende gi molil. Kuon ipuke e san milose malong'o. Mondo joma nodak gi deye ing'e kaka iloso kuon. Nyaka iket kuon mondisore e Nyaka san. iket kuon mondisore e san. Ineno ka koro kuon wuok ka mana mondisore. Eh. To kaluwore ni kuondwa ni ok e wabang' kuon, e waseloso mbutawa kacha be mamit ma isekete kila kitu. Eh, mbutawa ni a waselose kendo adwaro ni mondo atok atoka ka. Koro toke san mondo wane koro kaka kit toko mari chalo. Awinjo ka dhoga osechako sa chaya kaluwore ni harufu mar Joyce, kuon lap dhogi kik chwer. bende goya kae. Lap dhogi aneno ka dhi chwer. Aneno, apimi aneno ka lap dhogi dhi chwer. Koro, ma koro ne wasetedo rechwa. Ma wasetede. Koro adwa na serve aserve jalweta nyadendi Joyce. Kaluwore ni ma kawuono amiyo gi duoko mar Eh. kaka chiemo chalo. In ema nyaka ichiw duoko kaka chiemo chal. To kata king'iyo chiembwa ni, kata pok ichiwo duoko to duoko osemana wuok kende. Nikech mae iluongo ni kobwogo. Kobwogo ok bwog gi tedo. Koro welo thoth, an gi welo ka. To wendagi be nyaka arwakgi te. Kata sama atoko kani, Kaka jatedo onego bed ni isegoyo kwan maber. Asego kwan ka. Kata sama toko kani, ang'eyo ni nitiere wenda moko kata mobedo oko kacha. Iluongo ni Vicky Nyanaya. Embe nyaka asave. Antiere gi welo mang'eny. Hey, Nyako Ramogi Ojwang' mana kaka ineno, ma koro en mbuta ma bende Lilian Kobwogo osechiedho e iye. Kinene, sup ler kae. Kata kamano ada miyi duoko ni kit chiemo ma bende Lilian otedo ni, ndhadhu ne chalo nade. Mana kaka ineno kaka otedo chiemo, otedo chiemo maler kendo suya bende ogoya godo nyaka sani. Aparo ni kata olap dhoga nyalo ndong' e chiemo ma kama. Mana kaka ineno bende wantiere kae kod kuon. Mano kuon ma bende owacho kae ni ma en odongo Odongo her. her. Kata kuon ma jomoko boluonge ni kuon bel kata kuon mar chocolate. Mana kaka ineno sa koro osechopo mar bilo lwet Lilian mar mondo mi amiyi duoko ni ochalo nade. Lilian kaluwore ni bende waseluoko nyaka letwa seche mane wachako kata tedo. Koro dong' koro anyalo miyo joneno duoko. Inyalo miyo joneno duoko. Gin bende giwinje ni to kobwogo tedo machalo nade. Ka akawe mana matin. Chama chama chiemo malong'o, chiemo mit. Mamit ahinya kendo gik moko te manikete awinjo kotuch maber ahinya. Lilian ponono ng'ato dwaro manyi kaka Lilian Kobwogo. Ibi itednegi obed ne nitiere nyasi mar arus kata nyasi moro amora. Inyalo yudi e yo machalo nade? Chiemo nyaka sani awinjo ka mit. Erokamano. Nyadendi Joyce kaka inyalo yuda, inyalo yuda yor simu. Ma ng'a antiere gi simbe ariyo mar Airtel gi Safaricom. Safaricom 0 7 2 3 2 7 6 1 2 1. Inyalo mana nuo nambano kendo ponono iwache mapiyo piyo. Abro nuoye gi kizungu nikech ing'e ni tinde joluo be ing'e ni tinde iluongo ni wawacho Ingluo. 07 23 276 121. Kata machielo mar Airtel en 07 51 466 749. Kata machielo 07 86 8 8 86 430 884. Mago nembni minyalo yudago kata kapod wiyi owil nyakwar Ramogi anyalo chako anuoni kachake Safaricom ni 0723 276 121. Kata namba mar Airtel, jomoko tinde tiyo gi Airtel nikech oyot. Namba na mar Airtel mokwongo en 0751 466 4749. Kata machielo mar Airtel en 0786 430 884. Mano ibiro yudo kobwogo. Erokamano ahinya Lilian, an awinjo ka dhoga chaya ahinya kaluwore ni isetedonwa kanyo kit chiemo makare ahinya. Koro Ramogi Ojwang' mana kaka isewinjo Lilian osechiwo nambane kanyo. Kidwaro notedni kit chiemo ma bende nyaka sani Sasa gi suya kae olap dhoga be ok nyal kata weya awuo makare. Gi kanyo mochopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo nyaka kendo warom e chenro machielo. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Erokamano. Gi ng'uono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings.